inaongezeka. Kenya magora mar CECAFA jotugo mag tinne pagabongado tiko mar dhi nus final mar CECAFA bang' loyo piny mar Rwanda e tukgi mar ariyo e grup mar A paw tuke ma Jomo Kenyatta Kisumu. Jatugo Aldrin Kibet emano loyo gol no kendo miyo Kenya geno mar biro makoloch e tukego. Kenya tugo maber e tugo mangima kendo nyiso lony margi e bwo kocha margi Salim Babu. Kenya dhi tugo kendo chieng' tich abich gi piny mar Somalia e paw tuke ma Bokungu Stadium. Mambo hayakuwa rahisi kwao. Angalia hapa, kaletwa nzuri kabisa, akaiweka ndani Idris Bilali, akiandaliwa pasi ya juu kwa juu na Abdi Somalia kwenye ubora wao kabisa, wanaingia Idris Bilali kwa uzuri, akaleta kule saka nyingi tena, mwisho wa siku Nyidendi mag Kenya Harambee Starlets ne otimo orako margi mogik e alap ma Nyayo ne ikruok mag tugo